Kicha Beach nyakura Magajuang Sukus kamwati memana kama Kitemana ngomo wake Nyinga en Papa Vike Wukich Kichario Kichadek Kichangwen Kichabich Sapar Gidaka Paga Beach nyaka Sapaga Rio Warom Sama otimore kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jitenya lodi e school to jiadimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro achiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Nyakoro Magajuang dakika en 20 tok saa achiel mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni TWAK e chenro mar piny. Wasekelo ni nonro mar gazet kod nyawadwa Joyce Oduor. Isebedo gi ng'eyo kaka piny ringo okinyi makawuono. Miyo gisani kura rwakini machiegni TWAK mar okinyi makawuono. Wamenyo na tije mabende Bong'sa osebedo katimo e pachoka. Makaluore kod tiegruok mabende piny owacho koro osechako timo negi. Okang' maka mabiro bang' monj mabende notima mane magawa moro buore Nairobi ka mong'ere kaka Kettle House. Mano e giko dira mano mar juma mokalo. Kama ne jofwambo kanyakla kod apisas mago mag riwruok mar Nakada. Noyudre kama tek e lwet moko kuom Bong'sa e pachoka. Moko kuom jofwambo nochoch ratichgi, moko kuom gi bende wuok e kambi marwa mano mar Royal Media Services. Omiyo hang'ini sew mopogore opogore osebedo ka wuok kuom jopiny gi jodito mopogore opogore ne Bong'sa. Obed moko mabende iwacho ni joting' ndai gi mamoko. Okinyi makawuono bende ber ka wawinja nena paro mabende ichiwo gi Bong'sa. Seyo mabende osebed ka imiyogi gin giwegi to giwachang'o. Omiyo ni thuolo Nyakoro Magajuang mar oronwa ote kokalo lai magwa magote machok 3:600 mbui mar Facebook bende wabiro ni achiel kachiel. Ibiro bedo kioro paro kaluore gi thoro wach mabende wantiere godo. Abiro bedo kasomo penjo moro amora mabende intiere godo ne Bong'sa mabende antiere godo okinyi makawuono. Ng'e tijigi e yo makare mar mondo mi seyo kik bedi. Omiyo okinyi makawuono antiere gi Bong'sa ariyo studio mar kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti mano ma Nairobi. Achaka negi kaunti ma Kisumu antiere gi Manoa Odhiambo mabende en director mano mar kambi mong'ere kaka Tala Shielding Services Kisumu. Achiel kuom kembe e kaunti ma Kisumu mabende akene gitiego Bong'sa koso nang'o. Manoa biro bedo kanyiso Manoa. Amusi ni misawa Kisumu chionade. Kisumu chio maber kabisa. Yes. Ero kama na inyake. Eni lunga ni Manoa Odhiambo Tala. I'm director mar Tala Shielding Services. Wadil gi Bong'sa matie club, madil gi VIP security, madil gi security events, gi madil gi door securities. To mostly joma tiyogo gin joma obedo trained enough ma gimoro amora ma gitimo gima ging'eyo. Kopogore gi mano to erokamano. Erokamano inyang'eni biro bedo kilero no matut tiegruok mabende osebedo ka ichiwo kata naponono jomoko chiwe kambi mabende intiere kanyo gin tiegruok maket kod mane. Kopogore gi Manoa Odhiambo Nyakoro Magajuang buore Nairobi ka bende antiere gi Brian Ongore jakom mar Aegis machiegni. Erokamano. Nyinga Brian Ongore to anto kendo nying mar Bong'sa no to kahere. Wacho ni ka ngeni thoth jomantie sani onge ngama kiwuotho to kiyot ka ji ochako nyithindo nying mar Adolf Hitler. Ibedo ka ji chako nyithindo nying mabecho becho. So shida
tabu mon go en nying mono mi joma chon ka tijni no chakre no mi nying marach ahinya to nying marach kidhi go mbele yamo mar gimarach cha luoji koro wan stewards wach Bong'sa no wawe go kabisa wan luon security stewards makoro nego bedni oganda luongo ni security stewards tiparo ni Bong'sa ni nuwuok kanye? Bong'sa nowuok e higa mar 1870 e piny mar Amerika ka joma rito akiane wacho brothel gi dholuo wacho nade kuma nyiri ne tiyo nyiri ma uteko yugi koro nitie joma ne rito nyiri go mondo customers mang'eny kik thaggi kata kik chandgi gi kuonde miel to ka nochakre nomigi thuolo mar golo jogi wito gi oko seche moko ne gigogi to chik noyienegi to nok tergi kot to nok gibed nok twegi koro ne gibiro gi tim mar goyo ji gi dhilo ji ne en tich mane tiyo gi tekre mang'eny but kaka piny olony gi piny lokre gik go watiyo loko ti security en more of watiyo gi geng'o moloyo kao particles ka gik moko osekethore. Ing'e gimomiyo ni kata mana twak ma kama wabedo godo en kaluwore kod seyo ma bende jopiny osebedo ka seyo bouncers. Kuom ranyisi aluong ni kawuono ni security steward en mana ni ang'e ni jopiny oseng'iyo gi nying mar Bong'sa. Ing'e ni koro dholuo koro kete mar Bong'sa to English en bouncer. Kata kamano ang'e ni seyo osebedo ka wuok kuom Bong'sas mopogore opogore pacho ka nikech sigana ma bende biro kata mana wach ni ute fuambo obed mbui lando mag Bong'sas ogisebedo sigana makare. Achiel kuom gino timore juma mokalo mabende nyadendi Millicent Adhiambo nyakoro mgajwang notimonwa sigana maket kod ma emomiyo ni koro piny owacho bende cholo dwaro mano mar tiego Bong'sas e pacho ka wenye ne sigana maket kod ma mabende jofuambo bende noyudre kama tek. Otieno manyoro mar chieng' tich abich e kar Tongona mong'ere kaka Kethouse Entertainment Joint e boma ma Nairobi. Bong'sa mar kar Tongona no mane usi marateng' oromo dendgi. Picha mako kayore kod moko kuom apisas mag duol mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji nakada mane odhi ndhiyo johusisha. Picha mar ywaruogno ng'adore apoya nono bang' ka jogo picha mar kambi mar Royal Media Services e wang' jowi mar Citizen Lawrence Tikolo ne omonj kod goche ng'edene Nyamina Nega gino mane oweyo ka kamera mare mar goyo picha obanjore. Obila magarita mane wuotho kod apisas mag nakada nodonjore e wachno mar temo keto kwe kendo chako timo nonro matut. Tok fwenyo ni gimonjo apisas e lai mar tich, Bong'sa go nogolo aputh njiri nyaka e cho mar temo lonyo sudegi mondo gilale ji gi wit yamo. Kata kamano suchgi to ne ok nyal rwenyo apisas mane odhi timo apedha kanyo kendo ne omak gimoro ka moro. E seche mane achiel kuom Bong'sa go ne temo buodho ne opoka ogange nyaganglo e wi yamo kaachiel kod nyawadgi mane osuko orimba nyaka e nyamburko mar obila. Bende kata mana moko kuom jogo mane Tongona kanyo to ne temo yware gi apisas kit rwakruok margi ne okomono dirgi e nyamburko obila ka ogund bando. Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers or the assaults, the ones who were assaulting the officers. They are in our custody to face the charges of assaulting officers while on duty. Kata obedo ni apisas mag nakada nomenyore kod midhiero makamano e lai margi mar tich mano ne okomonogi dhi nyime kod tich ka bende ne gindhiyo okepe duto mag ywayo shisha mane odong' e kar Tongona no. Rakruok makamano ne okomono ne jofuambo ma bende ne nitie lai mar tijegi. Some of them have been injured, and if I advise they are going to record statements to the station, we are going to, so that the correct charges will be preferred against those involved.
Moko kuom jofwambo mane omonji oting'o Jen Kibiria, jafwambo mar kambi mar KBC mane ochwo gi pala e ng'eye. Tikolo mar Royal Media Services ma en jago picha e wang' jowi mar Citizen ne ogongo mnyadinwoya e ng'etne kuma kamera ne bende ne okethi. Boniface Bogita mar Nation bende ne omonji kendo wito ong'we yamo mare. Boniface Okendo matiyo ne The Standard bende ne omonji ma obanj kamera ne. Kamoko kuom apisas mag Nakada mane omonji oting'o derep nyamburko mar kambi mar Nakada David Ousa kaachiel kod apisas adek magin Corporal Joseph Ruto kaachiel kod Police Constable Joel Nyaga kod nyawadgi Boniface Mutisia. Bong'sa go ibiro chwal e nyim doho chieng' wuok tich juma manyien. Duol mochung' ne kedo gi yedhe mamero ji Nakada oyango ni apedha mar kedo kod shisha pod biro dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakoro mgajwang' mano sigana mabende jafwambo marwa Millicent Adhiambo notimo juma mokalo nyaka sani wang'e ni Bong'sas makamano madero mapar nosekawnegi chik ahinya nyaka noseng'adnegi kum gi doho mano mar chulo omenda machieng'. Omiyo kiny makawuono bende ang'e ni en seyo mopogore opogore mabende osebedo kawuok kuom Bong'sas kateri kata mana chien e higa mar 2019 bende dwe mar 11 e gwenge mag Busia bende nitiere moko kuom Bong'sas mabende nonego ji 6 iwacho ni na record of 10 minutes. Emomiyo kiny makawuono ber mar mondo mi wan bende okiny makawuono wawinja ni Bong'sas bende wachang'o mano akintiere e kaunti ma Kisumu awinja na paro madichiw kaluwore kod sigana mabende Millicent otimo wach mabende noneno e achiel kuom magawa miluongo ni Kettle House Bure Nairobi ka oteku mathoth mabende Bong'sas notiyo godo. Okay, kuom gima notimore no to ken gima prefer kaka security stewards nying mar Bong'sa ne nying manosekawo nying marach to shida mantie ng'eny jomoko ma ng'eny security stewards pod nigi mentality mar Bong'sa machon cha. Koro yudo ka kaponi nitie chaos kata club kata kumoro reaction margi opogore gi reaction monego bed ni watimo wakawo sani wan gi joma bedo train security stewards mobedo train ma in case there is a chaos a club kata kumoro nitie way minyalo handle go customers go kata clients go but dhirruok kodgi gi goro kodgi is not the solution. Erokamano ahinya paro ni mano en paro made Brian in bende winje pachi nikech kana jofwambo luongi gi apisas mago mag Nakada wang'ene shisha bende nosekume pachoka e kinde thuolo mar higni buora mosekalo chakre higa mar 2017 neneno kanyo oteku mathoth mabende Bong'sas nokawo moko chwo gi pala moko go angume ng'edege moko to kamera anya na pachi kaluwore gi dwaro makamano. Mokwongo kumoro amora ma ng'ato hinyre obed police obed raia obed jo Nakada wago mos ahinya nikech tijwa hie en rito ji rito kwe girito ngima koro kamoro amora ma dhano hinyre mano ok dwa her. Mar ariyo ok adwa wuoye mang'eny nikech awinjo ni gima nitie e court wan wang'eyo gima dhi mbele e court kata wach ne pod iyalo to dakwa wach ni negitimo dakwa bed iluongo nade judge dakwa gol bura dakwa ng'ad nigi bura ma wach ne gin sawa kata nok gin sawa. An gima nya wacho mana nago mos kuom joma nohinyre ok obri pobed ni ji hinyre kuonde ma security stewards nitie. To mar ariyo e chik marwa ipuonjowa ni security stewards kumoro amora mantie kumoro amora ma police obiro e act marwa mar namba 13 higa mar 2016 PS Private Security Regulatory Act mar higa mar 2016 wacho maber ni event security steward kata ng'at moro amora mantie security industry private security oripo konyre i tich gi lwedo go matiyo e National Security Council ma en police jolweny kata security moro amora mar sirkal. Koro ka gibiro to ji oripo wuo ma ji konyre ok obiro bed nitie incident ma koro ji ariyo mani security duto marito jopiny bedo ka dhao kata chwanyre. Koro wan kaka jo security stewards wa advice jowa to wanyisogi kaponi ni tich to jorit chik obiro kata lumono gol mama kose polisi gi dholuo obila to nyaka bed ni wakonyre tich nikech waduto wan gi
tich mar rito kwe, tich mar rito piny. But here, one buo se lwedo meko mag sirkal dhulu matego ibo ng'wono na. Koro one buo the arms of the Security Council, police, gi jolweny ng'ang'o. Koro ka gibiro kari mar tich, tiwinjo tikonyogi mondo gi facilitate gima gidwa timo. Wacho ni kinde ka kinde kudni achiel ma to ringo. Bende achak mana kudi Brad. Bende paro ni nitiere moko kuom Bong'sas kata mana jogo eko ma bende chwala rita, ma bende osebedo ka ketho nyingu. Miyo kata mana jopiny luoro. Japiny koneni to koro ng'e mana ni macha nyalo thala, nyalo wuotho kuma. Ing'eni kuonde duto, obed ka police ka, obed ka watchman, obed ka one security steward, obed nyaka daktachi. Kamoro amora ma dhano nitie, nyaka bed ji ariyo adek maketho tich. To gima timore marach gi tijwa ni, en ni ka gimoro matin owuok, kata gimoro matin otimre, koro idwa ting'e, idwa ger gorofa kuom ot matin. Koro idwa yany security stewards otimo ma, security stewards otimo macha, to kwang'iyo matut, dhano gi kite, nyaka bed ni onge line ma straight minya wacho ni dhano nitie tich moro, unless ni idwa wuoye Pope ma Catholic, ma Roman Catholic Church. To thoth tije nitie ng'at achiel kata ariyo maketho ka tich. Koro dhano kata raia kata oganda kik kawa joma richo kaluwore gi tim ma joma rach joma tin. Nikech wang'eny kaka Kenya ka wan karibu dhano 300,000 matiyo tijwa. Duol moro ma wan gi duol. An e jakom mar National Jakom mar Security Stewards e piny Kenya. To association marwa tiluongo ni AG Steward Security. Emomiyo nwabiro gi nying mar Security Stewards no, mondo walok nying marach. Kaka nanyisi nying marach kelo gik maricho, tiyudo ka mtindo marach cha pod luwo joma ne timo tijwa ni machon ka. Mane go tij goji, mane go tij kwelo. Emomiyo koro wabiro gi association manyien miluongo ni AGs mondo lok timbegi, mondo ji obed gi riwruok, mondo wating' ngimawa malo, mondo wabed gi duol achiel kata mar sirkal, mondo jowa ochul maber, odag maber, to ti maber kaluwore gi tich mopuonjgi. Erokamano ahinya. Lakini mano akintiere kaunti ma Kisumu kapo nono ni winja, nyaka sani kineno kata mana achiedhe nade ma bende ji mopogore opogore osebedo ka kadhe e lwet jogo eko machwalo arita. Chutho to ma bende ji ong'e ni Bong'sas, jomoko luongo ni Sangwenya, ng'eni nyinge nitiere mopogore opogore, na nitiere nyaka Men in Black. Kineno kata mana kaka gigar, samoro kata mana kaka gintiere, di bende moko kuom gi samoro ok ochiwnegi tiegruok e yo makare. Emomiyo ni gitimo ranyisi kata mana gitimo timbe ma bende gitimo oko kacha. Nikech wasenenogi kata mana e nyasi mopogore opogore, bende mago mag siasa. Ineno mana kaka idhiro ji, ithalo ji. Lakini ndi wach nang'o? Gima nyalo wacho ni, gima Brian owacho, ot ka ot nyaka yud ng'at achiel ma timbege machienglo matin. Koro gima mostly watimoga kaponi in a club, kaponi lweny owuok kata koko moro ni kumoro, nyalo bedo ni customer ochwanyore gi security achiel. King'eyo ni temper ni malo matin, gima timoga ni just step aside. Kiseneno ka wadu obiro, tiwe wadu ma at least nyalo explain, kata customer nyalo explain ne gimoro mondo winjrego, nikech in seche moko in ng'at moro ma gimoro konyono tiende mathin to lweti yot. Koro mondo wa avoid magi en gani, kiseneno ariyo kuomu kosechopo, wuoga mondo in idhi mabor matin, jogo tem loso wachno. To same to gima Brown owacho, kaponi obila ochopo ga kuma ne lweny nitie, shida mar security yudo ni moko koro dwa chako dhirore gi obila, kia nang'o ng'ato dwa ng'iso teko mare, which is not a good thing. Onego beni kwaseneno obila kochopo machiegni to we work as a team, kech gin part of us, one security wate, being that ni koro gin a side mar government, wamiga miya respect makorgi, wakonyre tich achiel, gimotemo rito ni warito clients mondo bed safe. Wacho ni rito clients mondo bed safe. Wadbro bedo kwali osebende gi dwaro ma bende piny owacho bende osekao nyaka sani kokalo e migao mano mar Private Security Regulatory Authority. Nyaka sani koro idwaro tieg bouncers. To kata mana bouncers kende, aneno kanyo nitiere joting' ndai, mago bodyguards, nitiere jogo eko ma bende osebedo ka tayo nyasi mopogore opogore mago event security, jomo osebedo ka rito, jodito mopogore opogore mago VIP protection, crowd control, security personnel.
duto te koro piny wacho ochiko mar mondo mi tiegegi e yo makare. Lakini kaluwore kodin Brian, ikawo dwaro makamano nade? Nikech ang'eni moko kuomu bende samoro nyalo wacho ni duonde osebedo kotiego. Dwaro mar piny wacho makoro ridho mondo tiegruok otim. Dwaro no tok rach nikech ida seduto ber ka ji nigi yo magiluwo to kata kar sirkal dwaredo to ber, lakini mak mana ni nyaka rang ni number 1 jowa gin joma chal nade. Thoth jowa gin joma yudo mshahara matin. Koro kata kidwa ni red kata kidwa chako regulate nyaka make sure ni skunde ma jogi dhiye gin skunde ma jowa nyalo afford. Number 1. Number 2, kidwa chako regulate kata elugo rede kose daki kao joma woko mondo bi opuonjwa kaka watiyo. Nyaka iwuo gi joiye, i-consult joiye mondo joiye okony sirkal mondo tim nade, mondo kel chikego mabiro konyo jowa. Nikech wan moni tich ka. Kendo kaka an, asetiyo e club, aserito jotelo, asetiyo events, magi tije matimo pile pile. Koro an gi all round understanding, ang'eyo tijwa ni iye gi oko. To dagi kao ja oko mapogo tiyo kodwa, makia chikewa, makia challenges wa, makia gimwa kadhe pile ka pile to biro dwa kilo for example curriculum wango gimokia. That is number 1. To wangiso wakwayo sirikal mondo nikech sirikal nigi skunde madongo mapuonjo ji, paramilitary institutions, wan gi NYS, kata police tu wan gi puothe madongo ma ji nyatiyo. Mondo sirikal okonywa ka hie dwaro ma sirkal en ni sekta wa obed moriere. To gikawo skunde gi mantiyo. Gimiwa bei moywe mpiny manya konyo oganda to sirkal be ochulnwa. Nikech security ka ber to ber jopiny duto. Ka gimoro timre marach ni event security stewards matimo gimoro marach, mano affect ji duto. Nikech in inyalo bedo e club kiny ba negi kuom mano. Iwinjo ka jogi pok opuonj maber. So en gima affect raia directly nikech wan iluongo ni first responders. Koro wakwa sirkal mondo wan oter ji iskunde mabech gi tin, to ka ber oter ji iskunde mek sirkal mondo ji ong'e ni jogi msach gi tin. Lakini kikawo ni dwa koro rido ngima tiket bei mamalo iskunde makonyo joma tin ma private, for example ni chako school mari to PSRA ma en body marwa makonyowa omi license mondo hiny go jopiny, mano kendo wan ok bi konyowa ahinya. Koro wakwayo mondo ka sirkal dwa mondo konywa, to dwa mondo kony jopiny, oter training government institutions gi bei makonyo jopiny. Nikech wan sani thoth jowa onge tije. To thoth jowa ka gimoro timre, nino no ka covid obiro, jowa nobedo e ot, nolor nigi. Ino ka incidents like kotimre, club mikwongo iloro. Ka nitie chik moro mobiro, club industry bedo affected ahinya. Iwinja. Koro jowa ma security stewards gin joma income margi consistently nga piny. Koro dak ibi iket chik mabiro hinyo jogi, nikech jogi bende gin gi families. Gin gi nyithindo ma gitere school, gin gi ute ma gichulo, gin gi lewni ma nyaka girwak, to gin nyaka gige chiem. Koro nyaka ikel chik makonyogi gi bei moyweyo, eka wanyalo konyre. To nyaka ipenj joma ni industry. Itime nango. Kokelnu kata mana wachi ni jogo eko molony e weche mag arita, jogo eko molony e weche mag wachi ni telo makare. Ing'eyo ni owacho ni alog gi dho ngere matin. Tijwa wang'iyo competency gi character. Inya bedo ni gi PhD i security. Isomo school higni 15, pok idhi ga ground kata ndalo achiel. Obuongo ni no nyalo konyi mondo i advise ng'ato, but dak itime practically. So nitie joma timbe gi becho, nitie joma oyudo skills ki. Ndio pok giyudo accreditation, but giyudo skills through higni mang'eny mar tich ma gitimo. Ng'ano dak ket oko nikech koro no kodhi kare school ma proper onge degree moyudo. Ng'ano onge tije. En ma accreditation matin modwaro to dhi go mbele. Knowledge ma en go tich kanyo gi experience. Ohingi di pare ni beti class ni gi PhD mar criminology. Nikech gimo nya timo ground in taketem. To sebedo ko time en gi rieko no, en gi yore mong'eyo konya timo. Iwacho ga ni ground opogre. Ground opogre. Ground opogre. Koro jogi ndio oyie gi gima sirkal timo, to nyaka winj gi be. Nikech gi wuok kuomgi, gin mang'eyo challenges ma gintie, gin ma ginyalo kelo solutions kata yore meg konyo oganda moloyo ka jomoko paro. Koro wakwayo mondo sirkal consult
maber to kel skunde makonyo ji gi bei moyueyo ka wuok kuom jowagi. Erokamano ahinya. Brian wacho kanyo ni bei moyueyo kanyakla kod tiegruok bende otim e yo makare, to un wegi jok manie iye matimnegi tiegruok. Lakini Manoa, ineno ka piny owacho koro chako timo tiegruok mago mag Bong'sa kanyakla kod joting' ndai gi jogo eko mabende osebedo ka nyayo arita kwe pacho ka. Ineno ni onego bed ni timogi nade? Ahinya nyaka luwore ni in bende niwacho ni Tala Shielding Services kanyo bende osebedo kutimo tiegruok. Okay, gima government notimo no to ok en gima rach. Ber kwa bedo though ng'eny wonge tich magitiyo, lakini kata ng'ama ong'eyo ber kiparo ne. Koro tich mwatiyo to ang'eyo, the most important thing gi tijwa ni en ga discipline. Kisebedo gi discipline, gimoro amora dhi bedo easier. Koro government kadwa chip in mondo kony security, mana gima the same thing ma Brian wacho. Onge kaka ng'ato nyalo wuok oko from nowhere, poko bedo ga security steward, poko timo gimoro amora, to dwano tie gi ng'ama tiyo kanyo mosetiyo over 10 years, 15 years. Koro e tiegruok ka ginyalo manyo jok manigi experience e ground mosetiyo tij security ni maber, mong'e challenges manie e ground. Ema mondo otieg jomoko gi, nikech ng'at moa oko from nowhere chalo ng'ama bira mondo okelo knowledge moro, but the practical thing to kia. Koro ka ber to jomong'e the practical thing mosebedo e ground, mosetiyo for long, ema mondo tieg jomodong' go. Nikech iyudo ni shida mawuok ok wuog ni mabonsa te kata security te. Ena security 1, 2, 3. Ma 1, 2, 3 go ka gibedo otiegi maber, to tich beda maber. Mar ariyo, pesa michulo security stewards ok en ga pesa moro minyalo wacho. Emomiyo biyudo ni shida moko matindo giwuoke. Iyudo ni chuli pesa moro matin, customer odhi onyono tiendi. Kiparo pesa michuli cha nyapata kipado customer, but which is not a good thing. Koro kar tiegruok kae gikete nengo moro maber, nikech pesa michuli e club kitije wagi ok onyal sustain kocha to chak ichulgo kendo school midwa dhi some. Koro giket pesa moro ma at least affordable, ka gi consider go pesa michulo go security bende. To bende mana kiwacho ni nengo, nikech ang'e ni nengo thoth kata mana wach ni security stewards bende ondik gi kembe mag ji giwegi. Kuom ranyisi nyalo wacho ni club kata bed ni kata bed ni kata nitiere kata mne nyasi. Donno ka koro mano ok en mar piny owacho. Kosedwaro ni piny owacho bi gi kwan kata mana ni osara manego bed ni miyo bouncers. Nikech ang'e ni ute mag awacho ni tongona clubs mopogore obed kata mana jotelo ma bende bouncers bedo ka rito, gine ma bende gisebedo ka gimiyo gi osara. Mano to konego bene government nini, nikech gima wakwayen mana ni government to bigi at least affordable nini mar tiegruok. Though salary michulo gi to michulo security steward okonego gidonje, yes, kech mano part is not part of government. But kaponi gikelo nini mag tiegruok go, wakwaya no bed gimoro ma at least kiko beda pesa moro mang'eny sana manyalo diyo, nyalo hinyo, koro miyo dhano give up gi tije mwatiyogi. Erokamano ahinya. Mano bende kele penjo mano kaluwore kod achiedh nade ma bende usebedo kukadhe kaka Brian, kaka jalni yore ma bende osebedo jakoma e duol ni yore, wacho ni duol mago mag jogo eko mosebedo ka chwalo arita e piny Kenya, bende in jakom mar Aegis. Bende paro ni society gwenge ma pacho kosiroko tich ma bende otimo, jopiny ong'e tich motimo adier. Jopiny ong'eyo, en mana ng'eni nitie akia ka wacho ni nikech jopiny watiyo kodgi pile, to thothni josiasa tiyo kodwa, jothum tiyo kodwa, e clubs gi duto. Dhano mondo ing'e dhano maber iwacho ni ng'e kuma ogole pesa, to ng'e kaka otiyo gi pesa. To wan wabiro kuma ji tiye gi pesa, wan mantie kuonde ma ji biro go starehe, wan mawuotho gi ji gotieno, wantie arusegi, wan mantie okelo kwe liete, wan mantie wakonyo dhi kata wuotho kuma jana luor. Ka ng'ato dwa dhi kata town kuma pod ji ng'eny to luor, wan mitiyo kodwa kata ji kowuok pinje maloka osetiyo higni mang'eny, koro gibiro giparo ni gin girgi moro, koro giluoro wuotho kuma kuonde ma riski. Koro jopiny ong'e wantie, jopiny dwa ti kodwa, to
kendo giluongo wan wati kodgi en mana timbe ma jopiny en ma seche moko with you will ni wabe wan dhano to en buok ma ok oripo bedie ni ng'ato ka ineno ka seche moko ng'ato duong' wane konyowa emomiyo seche iluongo wa tich wabedo maduong' to watuen martial arts mondo wabed able mar ritou ok en mondo wabuog go jopiny koro en na elements matin ma koro seche moko ka gimoro marach motimre kaka gimoro timre Kettle House cha ema koro itere out of proportion ikete koro bedo maduong' ahinya ma koro miyo jopiny luor but jopiny ong'e wantie jopiny oherowa watiyo gi jopiny go ema wadak go jium kuonde gi wan watrain jopiny gi wan wawuotho kodgi wan ma gibiro irowa kata gweng' kuma wadakie iyudo ka thoth joma tiyo tij security stewards e jotelo mek kwe iyudo ka nyumba kumi gini e jokom iyudo ka gimoro amora kata gweng' kotimre kata yudhe gin miluongo gi kata nitie baraza moro tidwa ni gimoro timre gin ma girito ji kata gwenge kidok dala kaka wan wuod Ugunja mana e dalawa gweng' moaye kapo ni gimoro timre ibo luongo Ongore ni kanye bi konywa ka jakumoro neno ka itime nade koro jopiny ong'eyo ni wantie makoro tiyo machiegni gobila watimo machiegni gobila saidi watiyo machiegni wan first respondent gigo duto obed wach terrorism obed wach kuo obed wach arita kwe moro osekethore kumoro wan ma wan link mar raia gi polis donno ka koro tiegruok ochuno nikech samoro bende ka ng'ato kotiegore to dhi manore kata mana gi jonjore dhi rakore gi jonjore moko donno ka samoro bende keto kata mana ngima wiki ndakuru gasumbe ahinya kaluwore ni samoro uonge gige lweny koso wuotho bende gi gige lweny tiegruok to wan owacho ni ber ok wacho ni tiegruok rach owacho mana yo mitimego to tiegruok i department moro amora ber gik kaluwore gi chik mwan go chik na sengisi chik mar namba 13 mar higa mar 2016 Private Security Act 2016 number 13 of 2016 or state clearly gik motiyogo wan gi paper spray mar apilo spray mar apilo ma bija gengrigo to wan gi baton en luth moro ma watchman ngago ka magi gik moyienwa watigo silaha moro amora mopogore gi mago to mago sirkal nyaka mi rusa kalure gi chik but jarit kwe ok oripo tiyo gi silaha nikech tijwa wuon hie en mako ng'ama dwa oseketho kweno gi chiwe ni polis ok oyienwa kata ni watiyo gi teko ma excess unless ni ng'ano obiro bakoro odwa nego ngimani kata odwa hepo ema kaka ondiki chik inyalo tiyo gi teko mana matin mar container kata mar make mondo bed gi kwe nyaka polis bi kasi chiwe polis nikech aparo ni ka gintiere gi gige lweny ma bende samoro wacho ni iji protect godo nego bed ni ka ng'ato samoro keto ngimani kama rach maneno ka ng'ani nyalo bedo ni inyi to ka ng'ato biro ni thiro kata mana tiji samoro aparo ni nitiere yore manego bed ni tiyo godo mano ang'e ni bende isebedo kitimo tiegruok lakini gin tiegruok kaka mage kasto kata mana kapok wadonjo kata mana tiegruok nyisa chiedh nade moko ma bende ukadhe kaka chiela kuom jogo ma bende osebedo ka chwalo arita gin achiedh nade ma bende osebedo kukadhe achiedh nade mosebedo kwa kale sana club mwatiegi iyudo ni as a security steward owners mag clubs gi always giwacho ga ni custom is always right koro iyudo ni shida nyalo timore ma chopo kuma koro client koro nyori ma kaka itimo onge in ng'at achiel clients gin clients kata mana bor train maber yes in train martial arts in ber train iting'o chuma yes but koro ji aboro to ok digorigo koro yudo ni seche moko ma isegolo ng'at achiel jogi oluwi osiep jogi mitiyogo to koneno ichopo kodgi at a point ma koro iwe ni golo ng'at achiel oko kara jogi luwi ji malawo ji abiriyo aya seche gi koro jogi osenyori ka gitimo gi lweti obuoth seche moko idwa ji protect self defense igo ng'ato matek onge chieng' ma wuon club bro chung' gi security steward ibro winjo ka pono osemaki to bowacho ni an nok andiki ka mondo igo ng'ato not knowing the situation mane kale mondo mi itim gima nitimono koro wakwayo ni weg club gi be gi understand wambe wan dhano kaka gin kochopo kuma koro imako wadong' kendwa family wa machung' kodwa gigo miyo ng'enywa give up e tijegi kendo kata kiluongo ng'ato no dhi ati kumoro to koni ni ka tij club to mano weya adhi ati tich moro nono
Ero kama na inyamano wach machielo mabende ne gwini walose kaka pok wakaw yueyo matin en kaluwore kod trainings kata mana tiegruok mabende osebedo kutimo mano mar dhi e tizi nikech thoth Bong'sa waneno ka ojiny kata mana in Brian kanyakla kod mano mantiere kaunti ma Kisumu gin tiegruok mane mabende utimo ahinya trainings e gym kanyo to mano kunyo gang'o kaka natimo trainings mopogore gi kembe mopogore gi institutions mopogore mag piny ka kendo ma oko. Thothne number one, basic mar crowd management en rito dhano mang'eny. Kaka seche moko kitiyo tij club nyaka ibed gi teko basic minimum. Seche moko mar kawo ng'ama mer marom kodi for example. Wakuro wuoyi pobed ni ng'ama rito nyiri nitie club kata ng'ama rito chuo nitie club. Wawuoyi ng'ato mokelo tulo kata omere club to nigi kilo madhi 70. Iparo ng'ama nigi kilo 50 nyating'e adier mondo gole oko dako gole oko ng'ama nigi kilo 60 be dak nyalo emomiyo wacho ga ni jowa mondo watim crowd management kata rito joma ng'eny maber nyaka train mondo ibed gi teko mar mondo igol ng'ani maber gi mayom sami gole nyaka ipan tie jomoko mabudho seche moko in budhi mesi in kaka i mesa ng'ano kilo tulo yom inya ting'e go mayom mondo kik oketh kwe mar jomoko gi bigole club ikete kumoro mobet piny moywe nyaka ibed mate nikech waneno ka iting'o gi mana malo nyaka ting'e malo matin mondo nyaka ibed gi teko mang'eny moloyo. That is why jowa nyaka dhi e training. Number 2, martial arts training maro mar lweny kata mar puonjruok lwedo ober nikech seche moko inyalo dili gi jakuo man gi silaha to koro kikia ritri kata kikia rito jowene go iyudo ka ng'ani biro goyi to biro nyori mbele welo koro nyaka ing'e bayo nguma achiel ariyo manya gole shida to manya konyo jomoko gik moko ka electrical surveillance koro kaka jomoko ka wan matiyo tij bodyguards gi close protection nyaka wang'e riembo gari maber institutions mopogore anya bedo gi ng'ato to jokuoye lawa dak riemb gari kaka in inya riembo gari for example nyaka ng'e yore manya kadho go ka jam nitie manya dhi go reverse manya riembo go ka gari no kata tuch manya riembo go piyo bakadh jomoko ba ter kata police station kata kuma kwe nitie kata manya hepo go lweny kata shida rieko mar rango gik moko kaka CCTVs kamera gi technology mek ng'iyo gik ma luwo dhano nyaka puonjwa gigo mondo wabi wang'e kidonjo e area fulani ting'e ni ka odni for example kamera ikete kanyo to kamera ni irange nadi titiyo kode nadi mano koro electrical surveillance ipuonji nyaka wapuonj jowa kaka iwuoyo gi ji customer service customer relations customer biro iwuoyo kode nade jakong'o mer iwuoyo kode nade nitie tulo kata nitie issue mowuok kata mar safety gi health iwuoyo igocho ne jo ambulance nade mondo bi okony ng'ani okony ngimane nyaka ibed gi ability mar wuoyo to wuoyo maber kaluwore gi situation ma iendago sano close combat kaka wasewuoyo wach martial arts mano konyowa golo wuok e situations mopogore apart from that wan gi koro gimoko kaka anti-terrorism tinde wasomo wan gi threats mopogore kaka bio threats wan gi cyber security matinde ji jowa gi be nyaka wapuonjre the more ma itimo gik mopogore kaka an seche moko arito nyaka jothum arito jomoko moa pinje ma oko gin seche moko iyudo ni gin gi threats mopogore yani gik madwa hinyogi opogore kuom raia ma kawaida makoro nyaka idhi isim nyaka isom cyber security gi dholuo cha iwacho nang'o ang'e ni nitiere arita mar mbui arita mar mbui nyaka ing'i bayo tinde be thothne ok neg ji kata gi pala kata gi bunde inyalo yudo ka nitie chemical matin Kenya ka be wasebedo gi situation ma josiasa oneg gi chemical moko matin koro sani wan joma private security wapuonjre gik mang'eny mondo wadili gi threats mabiro mopogore kaluwore gi joma richo be ng'en ok nende gibe piny ka piny gilokre to gipuonje gik mopogore koro mondo ibed jarit arita kwe maber nyaka ibed molony gi gik matimre e sani piny masani to mago gin tiegruok mang'eny itimo gi kuom thuolo mar monade mar mon nikech ang'eno kiny ma kawuono nitiere jogo ma bende gombo mana bendo Bong'sas awacho ni wan security stewards courses opogore wan gi basic introduction mar course manyaka kawo kata ndalo 10 mapuonji basics mar rango gari rango dhano pat down dhano research nadi ka dhano ng'ato biro ing'iyo dende nadi imule kanyo gi kanyo mondo ing'e kuma nya pando kata silaha moro kata pala moro kata bunde moro ing'iyo mano wuoyo gi ng'ato electrical surveillance mang'isi no mago nitie courses ma wuok kuom
from 10 days seche moko tin lure gi school midhiye to lure gi kaka syllabus no kata nini obedo compacted kosesma kama gini skunde donge gintie skunde mathoth nitie joma motimo security, nitie joma motimo criminology, nitie joma motimo security management, VIP management, skunde opogore from certificate level, short courses, diploma, degree, masters nyaka PhD. Kaso nitie tijwani en ochal ka japuonj mopuonj nyaki puonjre pile, nyaki dhi mbele gi puonjre. So nitie levels ma ji puonjre. Physical fitness en gima nyaka tim nyaka chieng' tho. Nyaki bed fit mar ebo mondo irit ng'ama joma iritogo. Mano training ma ok rum nyaka chieng'. To medo wich en gima pod dhi mbele mos. But nitie basic training ma basic minimum mwadwaro jowa duto bedgo. Ema iwacho ni tiegruok ma sirkal dwaro ni. En basic ma ng'ato kochung' to wacho ni tije en rito dhano. Oripo ng'ema kaka igo search, oripo ng'e ni rang'ang'o, oripo ng'e ka gimoro timre, ng'ani igolo nade. To oripo ng'e kapo ni gimoro ibedo kata gi emergency situation ni ng'ato tuo, kata ng'ato podho piny, kata ng'ato oyudo attack moro amora. Ng'ani konye nade. Mago basics ma wadwaro ni jowa giduto security stewards obedgo. Kiwacho ni physical fitness ang'eni orako kinde ka kinde bende biro gi chiemo. Kapo kaka yo matin manoa, ang'eni Brian osewacho moko kuom awacho ni gik ma bende osebedo kutimo ahinya mar tiegruok e yo makare. Nyisa kotenre kod samoro nikech orako ka bende ka ji timo nitiere chiemo manego bed ni ng'ato bende chamo. Dibed nitiere moko kuom chiemo manego bed ni uchamo kaka jogo ma bende osebedo ka chiwo arita makare. Dieting en gima ochuno. Nikech ng'ama train en ng'ama nyaka ochiem maber but nyaka ocham be balanced diet. Koro gik ma kwadhi e chuma wating'o chuma gi. Nitie chiemo monego beni wachamo mondo medwa strength. Nitie wachamo mondo miwa med for the body building. Jok moko madhi e martial arts gi gima nyalo wach kendo security matiyo e clubs to security stewards gi. Kik bed ni wating'a chuma kende mondo wabed joma dongo. Inyalo bedo ni duong' but you don't have any skill mar wuok kuma koro lweny ochopo matek. Kaka Brian owacho cha, train gimoro matin kata ken karate moro matin kata boxing matin kata judo. Gimoro ma kaponi customer olemea i kata kaponi ok en customer nyalo bedo ni wuok kata tich chon jokuogi omonji e ndara. Kaka inyalo wuok e situation no. En gimoro mitimo matin dakika moko seconds matin tiwuok to iyudo kaka inyalo konyori. Erokamano ahinya. Aneno kanyo ka dakika achiel tok saa ariyo mano mar okinyi nyakwarom gajwang'o. Ote bende aneno godo in tiere gi ote modhura. Ng'eni gi sani adhi bedo kaka yo matin. Ka unwaduoge okanga mano mar ariyo abiro bedo ka tieko chenro makama. Moko kuom ote ma bende untiere godo abiro bedo ka penjo Brian gi manowat. Meduru mana chwalogi lai magote machoka rede ka uchiel nono. Facebook gi YouTube bende wabiro ni achiel kachiel. Kaduogo to kora achwal ote makamage Brian gi manowat biro bedo ka duoko mar mondo motiek chenro makama. Ikidhi mabora. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayo ni mondo ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for param
ofua ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito, kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda, dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dewe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nekorom gajwang' dakika nang'wen tok saa 2 mar okinyi machiegni meno okang' mar 2 mabende pod wadhiro chenro twak e chenro mar opiny. Okinyi makawuono wang'iyo wakata wamenyo tije mago mag Bong'sa ahinya kaluwore kod seyo mopogore opogore mabende jopiny osebedo godo. Wach mabende koro nyaka gi sani koro chenro mar tiego Bong'sa bende koro piny owacho ni ochuno. Ano ka moko kuom ote osebedo kuoro kinyalo ketna moko kuomgi mar mondo mi asom. Bran gi mano bro yudo thuolo mano mar duoko. Jono Rao iwacho ni jogo goji mok ber. Ushuru nyaka koro gichul. Ni kata idwa mielo wuod nyandare mos ni to seng'wani. Mano Bran gi mano bro bedo kanyiso nang'o meno ng'wano ji ahinya kuonde tongona. Nyaka waket tij Bong'sa obed professional kaka Tanzania timo. Train basic first aid skills, communication skills, crowd control and PR, then license them. Iwacho neno chenro achiel kachiel kintiere Tarbo. Asom ote mar Jackie Nyarmudi iwacho ni Bong'sa ma Kenya kae to walo. Bedo Bong'sa okonyiso ni nyaka igo ng'ato mihinye, especially ng'at ma unarmed. Ji mathoth osewito ngimagi yudo ng'ol e lwet joge. Kata tek ahinya karawe orgi ahitiwa. Aya, mago gin seyo mopogore opogore mago mag joneno. Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni kiwacho adier Bong'sa moko to ok ti makare, moko beyo to thoth gi richo, sombgi tin, chunygi richo, alafu gikawo chike lwetgi. Aseneno Bong'sa moko marito MCAs girakore gi ji marach, kata kidwa neno Muhesh to giyieni. Aparo ni asomo timo gik moko kuom gik kata PR mar gi richo zaidi. Imose to duoki ni unatakaje idier nono. Penj na wendo ne gidhi training kose mano na gisewacho. Tang'o momiyo ok gibuonjga. Gishukuga kila mtu. Mane kaka ipuonjoge kose mane kitgi. Iwinjo tu akintiere umoja. Aya. Asomo timo gik mar Calvin's Omolo. Wacho ni Bong'sa nyaka koro duok teko magitiyogo te. They are not above the law. Mano agi Bran mago gin seyo mopogore opogore. Achaka nagi mano mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni kata buonjo ok ubuonji uger seche te kipenje gimoro to unatakaje. Tijwa ni sama simo for example ule ndare usiepna kabisa Prince Inda. To simo ko ngato ka kaliba mar jathuma meno kang mamaro ka Prince Inda go thum. Tirito kwe tiditi bende. Pachi won ng'iyo gik mang'eny ahinya. Ing'iyo isomo wang' dhano, ing'en ang'ane, ing'en kuom security ka tijwa ni en somo ji. Isomo ng'ato tineno ji miel to ng'ani okuyo, ji miel to ng'ani chal ka gima buok, ji miel to ng'ani kirango wang'e to mrima ong'eng'go. Koro time mar buonjo kode ema biro bet ni onge nikech sama in imor an pacha paro gik mang'eny. To ok en tich. To ok en ga en yo marach. En mana tijwa ni sama in pachi paro gimoro achiel, ana paro gik mang'eny. Aparo ng'ano kumochung'ne onyalwar, aparo ji seche moko ng'eny gidhirre mbele, jogi nya hinyre. Aparo nitie ng'ama neno kanyo ma seche moko ting'o chupa yo marach, nyalo diro mbele ka. Koro ana paro gik mang'eny, idhi paro gimoro achiel. Koro idhi abedo gi thuolo mar buonjo anta ni tich. Koro momiyo thothne ok wabuonjo ga e tijewagi. Ok en yo marach kata ok en ni ok wahero buonjo. Kiro kwa kwan free wan walk wa yuwe gi family wa kata wa obiro stare ti bona kwa bonja normally but someone teach no ochal kan giso daktari mane theater mayango chunyu ngato to onyer to wuo to ye ti jo kan en teach ma very serious
ma nyalo lalo ngima ng'ato. So tijwa ni en rito dhano. Seche moko onyadhi very extreme ilal kata ngima dhano. Emomiyo wan ga serious tijwa, wang'iyo gik mang'eny to waparo gik mang'eny. Erokamano ahinya. Moko kuom seyo ma bende diduoki. Mano akintiere kaunti ma Kisumu. Seyo mamoko ma bende oganda osebedo ka oro giwacho ni Bong'sa ma kata idwa dhi moso kata mana jatelo. To en mana ni igeng'i ageng'a gi seyo mamoko. En ang'o ma diwachi ne jogo eko ma bende seyo tije? Gima nyalo wacho ni customer wage gin joma riek kabisa. Iyudo ni gimoro kapok otimore kumoro, to kapo ni security nitie around, tiboyudo ka shida moro amora ok bowuok. But the moment ma security make a step, kata mana ng'ato galo security matin, to gini timore. Koro clans gi riek ga, iyudo ka ng'ato dwa timo gimoro ma mischievous, to oro wadgi, most of them oro ga nyiri moko mabeyo beyo gi. Dhi adhi ir Bong'sa no wuondi ni smile kode, tim ang'o. Koro yudo ka chako loso gi nyako ni, ng'eni golo pachi e tich manitiyo. Oselalo pachi, koselalo pachi ni, the moment ma pachi olal, iyudo ka koro ng'at ma dwa timo gimoro marach cha, otime kong'eni okine, pachi be onge ka. Kuom rito jothum kata jotelo, ing'eni nitie regulations mamiyowa gi jatelo ni kapo nadhi kuma kama, unless ayie ni ng'ani obi omosa, koka mondo iyiene, to kapo ni atamora ni kik obi, to kik obi. Koro jopiny kik ne marach ni ka wan gi jotelo to koro ni wadhirre kodgi, ok en e yo marach. Jatelo ne seche moko nokoyie mondo ng'ato obi omose. To kapo ni giyie ga ni we ng'ano obi omosa, to aweya to ng'ano mose in a good way. Ma most of them do nyalo weyi ni donji mose, but for some minutes kata some seconds, to wawiya wuoka. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya. To jalno ero ma bende nawacho ni moko kuom Bong'sa sombgi tin. Mano to dwach nang'o? Nikech ang'e ni mago gin moko kuom seyo ma bende ote maneno ka. Bran aneno kiseiko duonde. What is the misconception maduong' ahinya? Kata kana ng'isi ni course na mokwongo ne somo filamu. Ana jago picha kuom gima somo. Wan gi jo degree tij motiyogi. Wan gi jo masters tije motiyogi. Wan gi jo PhD tije motiyogi. Wan gi jo ma constantly somo, ng'ato ka ana somo pile. Pile ka pinjuru nyaka somo. Ko gazette 1 hour, kata book moro 1 hour, kata ane documentaries 1 hour. Koro rieko wa ng'eng en tich ochal ka obila. Thoth ji ok ohero obila. Koro kineno obila ka magi joma msach kitin, magi joma okawo gi somo matin. Koro mano thoth nikech tijwa ok en tich ma wan ok wauso ice cream. Kata ok waus ring'o ndhudho e ndara. Jo ice cream mamiyo ji nyiero. Mamiyo ji nyiero. Koro luwore gi tijwa. Tineno ka ji mang'eny koro bedo gi ang'o, uadui kata ok giherowa. Koro ka ng'ato ok oheri to nya wacho gimoro amora. Ng'ano duong' to wiye onge gimoro. Ng'ano raracha, ng'ano timre nade, ng'ano kia rwakre, ng'ano denyo, ng'ano onge pesa. To thothwa wadak mana maber. Thothwa bi wasomo mana maber. Seche moko kata moloyo ng'ama yanyino. Koro en mana perception mar ng'ato marach. But jowa kaka ing'e ni Kenya masani tich be mantie maonge. Kendo ka ng'ato nigi degree to ok oso tich. Obidi tijwa ni. But ok wachi ni tijwa ni en tich ma ibire kikoso tich. Nitie joma ohero tijwa ni kaka from the start. An kata ka podhi somo tij film, nachako tiji nahere, nadhi nikech ahere. Koro wach man jowagi ok osomo, mano moriambo machon ahinya. Nitie thoth matin ma pok osomo. Kendo mano nitie percentage te. Kirango literacy level mar Kenya waka, ineno percentage marwa pod otin nikech other factors. Ineno. To mano affect society te, ok ni Bong'sa kende kata security stewards kende. Koro ji kik sew, unutiyo. Watiyo. Erokamano ahinya. Aneno ka dakika osekadho 12 tok saa 2 mar okinyi ne gwen watieko chenro ma kama. Achako di Manoa Odhiambo kintiere kaunti ma Kisumu. Wachni mogik debed ang'o samoro paro mano mar tiju kaka security stewards ma bende otimo ma samoro jopiny ok orwako e yo makare. Gi wach moro amora ma bende nidwaro chwalo okinyi ma kawuono kwatieko. Debed ang'o? Gima nyalo wacho kuom security, jopiny kik kaw joma richo ahinya. Moko wacho ni joma security ok osomo. Inyalo yudo ni ng'ato ok osomo, yes, but discipline ne ni malo molo ng'ato mosomo manigi masters manigi degree no. To iyudo ni ng'ato bosomo timo the same work but discipline ne be ni piny. Koro kar somo kanyo to giyie watia tijwa,
wan watimo gimong'iswa ni watim, to watimo gimwang'e ni the right thing mwatimo. Mar ariyo, anyalo wacho ni sekta mar security ka yot to koyot. Koro wan kaka security stewards waketa chuny nikech onge gima yot. Chieng' moro bobedo maber. Erokamano ahinya, itieke. Apo mana kitieka. Erokamano ahinya Manoa. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang' mano na Manoa Odhiambo, director mano mar Tala Shielding Services e kaunti ma Kisumu. Achiel kuom kembe mabende osebedo ka tiego Bong'sa e kor gwenge mopogore opogore. Brian Ongore kwatieko. Wachni mogik debedang'. Mokwongo bodi marwa mar PSRA ma wan ibuoye mondo wan ka en associations gimi associations jogo matiyo tijwani kigibugran gikawo joma jikia joma pok otiyo tijwani to giketo malo kanyo ni mas jomoko association matiyo pinywa ka wan joma tiyo nitie joma oyier kaka ana jakom mang'isi oyiera gi jopiny to oyiera gi kembe mamiyo ji tich matiyo gi ji gi thoth Bong'sas kata event security stewards. To nying Bong'sas no wadwa temo mondo wakwa dhano mondo wawe wadhi mbele gi nying event security. Wakwayo jopiny mondo kik gibed kaka chon cha en ga police force en police matiyo gi teko to tindo loke en police service. Wabe wakwayo kik ging'iwa kaka joma chon maricho mane goji sani piny olony to walokre watimo more of stewardship, more of wuoyo gi dhano gi kelo kwe gi tayo dhano yo maber ok agoko mang'eny mane chon. Koro oganda owe kawa ka joma richo, oganda oherwa kaka dhano owetegi, oganda ong'eni wabe wan gi nyithindo, wan gi owetewa, wabe wadak mana kaka gin, en mana tich mwatiyo. To giher tijwani to gimiwa tije mang'eny. Mar ang'wen kwadhi mbele PSRA ong'e maber gi sirkal oparane wach training gi institutions mag training no gikonywa nikech jowagi wadwaro ni sirkal be wabed gi gimiluongo ni minimum wage. Nitie kiwango mapiny ahinya ma jowa ok oripo chul mondo at least wabed gi mshahara manyalo konyowa to mano nyalo kaka jorit kwe ma guards no migi chik ni onge guard moripo chul 30,000 kadhi piny. Wabe wan gi minimum wage moripo chulwa but maximum to onge lure gi risk gi client kaka nyalo chudo. Wadwaro bedo gi minimum wage ma ng'ato ka ng'ato, jo sirkal, jo siasa kik chul buoni kiwango fulani mondo jowa be ochak dak ngima maber mondo gi avoid donjo e weche mathoth gi nikech weche moko mathoth en kech ng'ato seche moko imiye 500 en otiyo tich matek en gi mirima iwinja kech kae pok ochiemo to in ibiro dwa nyiero kode ng'ano dak nyier kodi lakini kichule maber obiro riti gi kwe obiro mor kodi. Koro gigi kosebiro ba sirkal ong'eyo ka jowa gi chulo to skul ma gikelonwa gi mondo puonjwa kata itiewa gi iluongo ni tiegruok ka gitiego e skunde ma ginyalo chulonwa. Sirkal nigi skunde mang'eny ahinya kaka NYS mantie pawe madongo dongo kinya kawo e grube to giketo be obed matin kabisa to gipuonjo jowa mondo wabed gi piny molony wach security. Mano biro konyo duto konyo security mar piny mangima ok mana jokong'o kende kata jo siasa kende. Yudo ka thoth ji kosepuonj maber yudo ka wabedo gi piny man gi kwe nikech thoth joma ng'eny bobedo alert gi security awareness gi environmental awareness so wabedo gi piny to wakonyre gi police be kik neno ka wan wasigo gi ok wan wasigo gi. Wawuoyo mos ahinya kuom jokum nohinyre e wach mar Nakada wach Kettle House but mano ok en mbele kabiro ka mano ok en kaka oripo wadagi police wan oripo tug police kanyakla to waherre kaka joma rito kwe e piny ma Kenya ka. Erokamano ahinya Brian, itieke yo makare. Geno marwa ni duolo mano mar PRISA mano Private Security Regulatory Authority kotelegi koda data chenro maduong' margi kanyo biro bedo ka winjo dwaro maru. Nano kanyo ka PRSA bende nolando kanyo ni nitiere sensitization forum moro mabende biro bedo kitime achiel kuom magawa e kaunti ma Nairobi chieng' tarik 17 mano mar dwe mokwongo. Geno marwa ni biro bedo kusomo paro mopogore
time tarik 10. Nosetime tarik 10. Moro be naneno nitiere chien tarik 17 e achiel Mane kuom en magawa. matimo tarik 10 Nochore chien. Aya. Nochiwnu paro mopogore opogore mar tiegruok. No winjre but pod wadhi mbele gi wuoyo en industry ma krum sani. Ji wuoyo nyaka ji wuo, ji nyaka lalre mondo wayud gima biro konyo jopiny, gima biro konyowa wan. Erokamano ahinya. Paro mogik ma bende atieko go Nyakwarom Gajwang' en mar Maxwell Onyango. Owacho kana ni Bong'sa ben mana dhano, ok en iwacho ni jopiny okawe mana kaka tich moro amora. Mano bende parapara ni bana Brian bende osewacho mana kaka bende obila bende ni se kinde machon. Obila bende gin mana dhano, en mana ni uniforms ema girwako. Brian in minagoni erokamano ahinya kuom molo e chenro kiny ma kawuono. Mano Brian Ongore, jako mar Aegis. Nyakwarom Gajwang' kanyo min makelo wa e giko mar twak makama. Dakika neno koseringo 20 tok saa 2 mar okinyi. Chenro pod e lach. Kawuono en chieng' tich abich Nyakwarom Gajwang', bang' ma ing'eni wadonjo chenro mano mar ng'e jothumbewa. To bende mae chenro mokwongo mar ng'e jothumbewa mano mar higa mar 2024. Dong' wachake bende gi wende mago mag pako Nyasaye kuom yawonwa higa maber, wachopo waduto te ka wangima ka wail. Omiyo kiny ma kawuono wantiere ka gi wendo ma bende pako kata na wero wende mago mag pako Injili. Nyinge Fred Omondi, Joyce Oduor biro bedo ka loso kode mar mondo mong'e ni Fred Omondi en ng'a